Arwaki ni machiegni nyakura moge jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Wachako gi ohala nyakura moge jwang' ma yudore kadho wadh nam chumbi. Mano en ohala mar uso rech. Opogore gi mago miuso e alwora ma Mombasa, to ahinya kar dakno mano mar Majengo, ma waromo gi Walter Oduor. Walter Oduor timo ohala mar uso rech. En rech ma fresh mawuok mana e nam ma Victoria. Counties mopogore opogore kendo yudo rechgo to jotelo mathoth, ji mathoth nyiewo rechgo to tero nyaka Kaluo. Walter Oduor nochako ohala ni kinde mokalo, to sani umbe lach ahinya kotenore kod uso mar rech e kaunti ma Mombasa. Wawinjane kaka nochako to dhi nade kod ohala ni. Nyinga iluongo ni Walter Onyango Oduor, an wuod Siaya County, awuok kamoro na Lego ng'eya. So Mombasa ka atimo ohala mar rech, an gi hotel be, atimo ohala mar hotel be. An gi branches ariyo Mombasa. Sani wadhi gi higni 14 down the line. Ohala nachako natiyo ni ng'ato. Nan ja kibarua. Koro nahero ohala ni kabisa because nigi pesa. By then early 2007 ne watiyo mna niji kai ni ukwago kibarua. But naneno kaeno ohala man gi pesa, kicha oduoko returns very fast. Hapa ni kana chake ne poduoko wan gi gine mar ya hotel ne watimo mana rech kende because ji pok nong'eyo ni nyalo cham rech kuonde gi. Koro ne wachake mana ni watimo 100 rech. Nachake gi moro ka ne okorom gi moro 20,000. Ne ni moro 18 to 17,000. Mana chako go mana kilo rech. Chon mbuta mag Kanjwele kod Ngege. Manager nan kauto ni kawe manumu bene oke nek wange. Ne biyo manumu gokinyi to wause to watieko. Watiyo gi ji mang'eny nikech nyaka iting suppliers, nyaka iting customers, joma konyi tich be nyaka bede. Koro supplier kokelo to nitie joma nyaka konya ka ilore kochopo, ichwere, iloso ni tere ne kasi watimo delivery. Koro ndiko ji mathoth. Ndiko ji mathoth ohala ni. Cost nen malo because sani kaka piny odhi odongre. Nikech mokwongo transport mokwongo malo. Kata nyiewo rech no mokwongo nam ben malo kabisa. Mi nyiewo gik motindo go mobed transported. Iket ice obed transported nyaka Mombasa. En malo kabisa. Koro koyot. Koro samubiro iyudo ni tiga lot of pakacha mo matin nya tiga 300. Just one consignment. We keep records. Kichi daily watimo recording and daily watimo wako hesabu. Nima imugu kawuono kama profit nadi mwanyalo nyiewo go rech kinye nadi. Koro en record moket makare mabe moko waluongo raja auditing manya timo no auditing ka wadhi gi biashara yo makare ma smooth ya. Mor mara en ni wasavoji customers waridhika gima watimo kendo giyudo the good fresh mar rech mwatimo mwauso. Kendo gi appreciate kendo waketo ohandwa ni okang' mamalo nikech okena na jibiro kwa kuonde mang'eny kabiro chiemo. Koro mane mor marwa ni wayudumia customers nyaka yegin standard mamalo. Mago
ni to ng'eny, disadvantages kod achiedh nadi go be ng'eny because iyudo ka Stimco Capital karecho olewo gari olewo matin kaka barabara ing'eno ok ber. Karecho gari olewo matin nyalo kelo shida because seche moko ionge stock modong'. Chuno nyaka ihol pesa somewhere, ior go kama pod delay. Seche moko keno dhi chopo koler kata ok ochopo kober. Koro en gimoko chopo ka ok ler to kinyal mi customers. Chuno nyaka oteri asara kidogo. Koro mage achiedh nadi mwanene and seche moko customer be okawo rech odhi gowi. Koro moko be kawo gowi ok gitimiza haki mar gimena akawe onego achule. Iyudo ka seche moko end up nuko chuli mano. Yes. Koro there's a lot of challenges in the business. Mano nyaka bede. Mokwongo kar rech gi kar chiemo onego bed kama ler. Ler no gima muhimu. And one kae alwora marwa iyudo ka joma moko go uso rech maja chumvi. To maja chumvi jo chutho jo dala kata jo bara kata jo chien kocha okoero. And mostly gin giuse mana kagiuse manumu madhi kuonde ma mine ka use. And one to kine ka kobiro wanyalo loso nigo kaka idwaro. Kidware manumu wanyamigo kata wanyatedo nigo kidware manumu wanyalo migo kowang'e madhi go ot. Yes, kaka idware wanyalo loso nigo. Koro mano miyo dhano ero kama wantiere. Koro technology no be ber because yudo ka kitangaza gimoro i mtandao to wacho ne okay I need this very immediately. So wabe being one chap within 10 or 30 minutes will deliver. Kagigo order ndio. Kagigo order koro watimo go delivery. Wan gi motorbikes mo wabedo go ka maka ng'ato go order tinyise man ter gini kama kise bikaw namba simbe timiyo ng'ano just deliver this to the customer ma nyako deliver ma proper kama wayudre mostly Mombasa ka wan Majengo near to the Majengo market wan go batheka namba na mag sime inyalo kola 0721 545588 kata 0780 54 5588. And one Facebook Wood Mwalimu kata Walter Uduor. WhatsApp be wayudre. Yes. Koro ohalani odhi mber. Ajiso ng'ama nyal chako ohala kata kadwa chako mar rech. Kise base iseng'eyo kama strategic to gima the key en kudumia customer iyo makare. Mano customer is the key. Koro kise dumia obro bira kata from where kata wan jo mang'eny maka Nairobi an gomo shimiras maka obiro Mombasa ogenya wuok kendo gikawo kama giting gidhigo. Koro what in different way. Yes. Talanta nitie nyakura Mogajwang' kendo gin pok mopogore opogore. Mano emomiyo kawuono e kaunti ma Mombasa warango kaka iluoko nyamburko ma nyamburko bed maler mana manyien. Mano talanta ma Francis Okiki mane odak e kaunti ma Kisumu gwenge ma Nyalenda. Kawuono ka entiere gwenge ma Nyali oyudo thuolo mar konowa kako tayo ohande. Momiyo humbe bende oselak kalure kod lony ma entiere godo. Mare mano yawo ne olor kalure gi kuo mane okadhe. Mano kwal gige mano tiyo godo e tich. Kawuono ondike kendo en gi more tich motimo ka en geno mare ni ohala motimo dhi miye obed kod mwandu. Nyinga en Francis Okiki Omolo. An wuod Kisumu. Aya Nyalenda B. Dunga Beach. Kone monyuolae to ema be ji ong'eya mang'eny. Kone ema ji be paka kaka MC. To wach manye momiyo an Mombasa kae. Tich matimo Mombasa sani en tich mar car wash. Nachako luoko mtokni sani an gi higni 6 Mombasa. Kana chako luoko mtoka nok ang'e ni anya timo gik mang'eny kuom mtoka.
Koro waluoko luoka mtoka kawaida mong'ere kata Nairobi, mong'ere kumoro amora ni mtoka iluoko aluoka siling 100, lakini ayudo niya mtoka kara olilga sana. Nadoga ng'iyo e YouTube ayudo kaka jo Japan gin giluokoga mtoka thara cleaning kokikelo Kenya kae. Koro akawoga time nadonjo e YouTube ang'iyo kaka giluoko mtoka, chemicals magitiyogo tadoga fwenyo. Koro adhiga town anyiewo chemicals miluokogo mtoka. Nitie chemical minyaluokogo taya mar mtoka to duogo manyien. Meaning niya taya ka ok ti, headlights mag mtoka ka ok bedga moti kabisa. But koro gibedo ile affected gi chieng' gi pi kosetuo. Awacho kamano nikech kata sufria mane kendo kikawo pi tiketo tichwako pi maler, sufria cha dhi dong' kolil. Koro mago gik moko mabe timore e mtoka be. Kwadoga yudo kitiyo gi sufuria, itiyo gi steel wool, irudho, sufria cha duogo maler. Nadoga fwenyo tang'iyo kata internet, aneno kaka nini iluoko headlights mar mtoka, tayudo ni gin gi sandpaper moro ma smooth, ma special miluokogo headlights. Koro mane maneno kaka gitime, gigolo chilo ka, to ambe atemo tayudo ni gigo tiyore. Roof mar mtoka seche moko olilga. Chon waluoko aluoka gi sabun, but ayudo ni antie sabun moro ma special. Ma en kiwire awira kanyo ni tiyweyo kama to duogo manyien. Koro nyinga ase market nyinga maber, jibo oseng'eya, an gi contact mang'eny. To muko be mtoka nyagolo gimoro amora iye, taketo kata seats manyien. For example, ka ng'ato dwa ni oketne seats moro amora manyien, kwacho ni magi oti. Nikech koro an anyagonyo mtoka bodong' empty, wuon go nyang'isa ni odwa seats manyien. Ambe anyago kata oda kuom osiepega moko ng'ama nigi seats manyien. To seats go an matuene kacha. Koro lure kaka client dwa service. Nikech client ok ong'e niya mtoka ni timo kama. Nikech koro ane mang'eyo, ane manyaka explain ne. An manyaka ng'ise niya mtoka ni ok oti. Effects mantie kuom mtoka ni rangi fade, but rangi mar mtoka ok rumga. Pok orumoga nyaka chien. Gima itimoga ka rangi chien no rumo, ok ni rangi orumo, nitie chilo moko mabed affected gi chien. Koro nitie chemicals maka tiyogo, taketo kacha, tachwado buffing, to mtoka cha duogo manyien. An gi pek maduong' sana, nikech yudo niya, chon kana chako tich, naneno ni tijni chudo, to aseng'eyo to ji luwa mang'eny. Nitie ng'ama nondika mokwongo, to ng'ano ne chula pesa matin commission, nikech kitiyo ne 300, timi 100. Tayudo ni an kata tij 300 to kanya tiyo, ayudo details moko mang'eny ma kata wuon ka wash kia. Koro nochuno ba beche moro achiel, atiyo takano pesa. Gimoro 5 years ago, abiro takodisha ka wash. Kakodisha ka wash nachulo 60,000. Nachulo gimoro amora. Koro nayudo ni an gi challenge, aloso gimoro kaka 80,000, 100,000, tachulo 60. Tayudo ni expense ng'eny. Iyudo ni atimo gimoro amora, chulo expense, achulo pi. Iyudo ni the end of the day, adong' gi pesa matin. Mane challenge masebedogo sana. Adwa na bed gi ka wash na mamara makoro anya time gigi. Challenge to nitie maduong' nikech machines gi gin very expensive. To kinya tiyo gi machine matin. Machine gi they cost almost 100,000. Machine maber katiyogo. Kata vacuum cleaning dwaro maduong' nikech kitiyo gi moro matin cha to tiyo tich mang'eny odhi wang'. Ng'ama nya yuda, an gi namba simu ibuda 0717635634. Mano namba na. Luwoman, I call myself a Luwoman. Tell them what me I do them, Luwoman, Luwoman. My name is a Luwoman, Luwoman. Wasewinjo sigeni nyakura mag joanto kaka pile gin mago mapuonjowa kaka onego bed ni wadak kendo watayo ohala e yore mopogore opogore. Wakaw yweyo masani, ka waduogo wabiro kod ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tugo
Koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let te nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Sabato ni wabiro bedo gi nyasi makende mar bedo gi yie. Riwri kodwa e dwe ma wadhialo Pathfinders e kanisa mar SDA. Kokalo kuom wende mamit kod jiwruok kwa kuom jakwath Christopher Wadoi. Mich ma Nyasaye osemiyo kaka nyithindo onego wang'e ni warito gi yo machalo nadi nikech odiochieng' makiny gin ma gibochungo ka gitimo gigo madwaro. Ikijwang' Sabato makende ni Injili ngima. Sabato saa 2 okinyi. Arwaki kendo nyakora moge jwange chenro amaro ohala gi mwandu. Pod wabiro ni achiel kachiel kwa wuok e dho nam chumbi. Sani wadarango ohala machielo. Arwaki ni machiegni. Ohala marango kawuono kendo e kidieny ni mar ohala gi mwandu wadarango ohala mano mar mitumba. Itime chiro makongoweya e kaunti ma Mombasa. Ja ohala ni osebedo ka time kuom siso. Kaachiel koda ka jip moyudo e tayo ohande mar mitumba osemiyo nyinge obedo kod lak malach ahinya. Mane gimomiyo kawuono wamenyo sigand Roslyn Tamre mong'ere kaka gi nying mar Kizito e chiro makongoweya e kaunti ma Mombasa. Nochako e yo machal nade. Higni osekalo 30 kotimo ohala mar mitumba kod mamoko. En ang'o makete odhi nyime? Roslyn Tamre Kizito e ja ohala wa mar juma. An giluonga Roslyn Tamre, awuok Siaya County. Lakini ka wabiro manyo. Wabiro manyo. Koro kan wabiro to nachako ohala ni higa mar 2002. Kachako gi twang'o gik ma nyithindo gi twang'o. Miwinjo tar migoyono. Ndalono ne watwang'o gi siling. Tinyo gi siling 5. To kaka nwadhi mbele, Nyasaye nogwedha matin, mabiro machako koro yawo msika. Higa mar 2004. Auso mag joma mine, to gimomiyo auso mag mine nikech mine nyiepo mang'eny. Kobiro e chiro nyaka odondo ae to yudie mar alot. Ochako ng'iewe go kata matin nikech wan nyaka gi bei manyalore ma kila ng'ato nyalo nyiewo. Wan gi bei matin to wan gi bei mamalo. Koro emomiyo nwauso ma. Ndalo moko nwachachi ndalo mane mach obiro manowang'o gik mwaduogo piny. Lakini kara jaluo nowacho ni koliho tor to kuon be pod iteda. Ne waringo ma kendo wachako waduogo. Koro kamae kaka wadhi mbele. Jachako ohala achiedh nade mwayudo nikech sama wan ka to kachake kenda to an gi jatich mantie go ni obeseche moko en gi family mare. Koro sama ohalo wang' to kaka sa atiyo kenda to ng'acha koro onge tich. Mane gima waneno kalet nikech wayudo ka nyithindwa donje gik moko nego gidonjie. Kaka sani mana ne kanu chochni antie gi ng'ama uso na nitie kama yawo machielo ma duka makawo kata kwanyo tatero ouso kucha waluongo ni kamera. To nitie jomoko be mabiro wamiyogi kaka vijende maonge tich. Wani ng'ato nyalo biro ni mama miya imiye kata leo ni 10 kwana ne odhi obanga hizo yudo marewi to biro duogo kumi. Wamiyogi go chunye nikech wane jonyuol. Wamiyogi chuny mondo gibed ni ngima nitie mage nyalo dhi mbele kata ka tich onge kata office. Gimomiyo ohala ni asebedo higni 20 kod wiye
to an gi experience moro matin. Ang'eyo ni kadhi go down tarango quality gima nyalo uso. Koro ji ong'eyo ni kachacha nitie kata kirango tibo yudo ka kolier gi kegi opogore. Koro adhi antie quality ma ng'ato kodhi to neno ni mae gima dwaro. Kata kapodi to biro bire bira. Adier karo suru kata kwa biro gi misigo koro hinyowa. Nikech wayudo sani ka oketnwa nwachulo siling 100 e bel achiel. Ne en 30 ochopo kama ochopo 50 ne wadhi kode. Kano chopo dich manyoro no konwa ni en 100. Koro ema wakwayo ni kanitie kaka inyalo konywa to mondo konywa nikech 100 ng'eny gi jo ohala nikech ka koro seche moko an idwa ni yaw blouse yaw dress yaw gigi to kingi 100% ni gini idhi wuok go. Iyudo ka seche moko obedo piny kata sani ayepo to pesa na pok atimo nade ok ochopo kama ne onego bi no chopi. Koro waneno ka kanyo hinyowa waminyore 100 ma oketnwa kanyo no waneno ka hinyowa. Koro wakwayo ni kanitie kaka inyalo konywa nikech kae kama wan duto wategemea. Nyithindo yudo chiemo ka, nyithindo dwa nodhi skul, rwakruok be nyaka dhi mbele. Koro waneno ka gigi hinyowa. Kidwa chako ohala to ka ok tam ng'ato nikech nitie gima wachako go mapiny. Mana kaka nyisi ne wachako gi bei mwakwanyo gik 20 to wang'ado tiyude kiyude suruacha 6 miuso siling 30, 5. Koro onyalo chako gi kama teko ni nitie. Nitiere manyalo chako gi bel moko nitie mabech nitie to nitie kama koro wasechope sani anyalo yudo kata bel mar siling 40,000 inyalo kawo 30,000 tidhi go mbele. An kaka sibidala ro ni ng'at madwaro mondo tim ohala ni nyaka obed ng'at ma jambola. Ibed ng'ama ong'e wuoyo. Ting'e ng'ama ong'eyo wuoyo gi ng'ati kodonjo. Mano be gima duong' moloyo. Ka to ong'e duoko change. Kech inyalo mi ng'ato pesa to duoko mang'eny to wacho na halo wang'e kare no okia duoko change. Obed ng'at mong'e duoko change, ong'e wuoyo gi ji, ka to ong'e timo display, oketo gire mondo obed maler. Kaka an ka antie an gi buga. An gi buga ka. Masaya matimo handa tandiko. Koro ng'ama biro tanyise ni kaka itimo nikech nitie grade mar law kochopo kata dress kata ka en arwaka mboka wachiluongo na mboka. Nitie kaka ilo, nitie gima iluongo ni kamera. Indiko ne kichano ni mokwongo en mama mae kama kineno gima ber to nenore. Koro kamane kaka wadhi. Koro kiwase kwano gimi ng'e ni kamera owuok pesa mata nyiew pesa makama. Tiduogo chien e lewni modong' mikwano. Tirango ni kikwano gi gin pesa di kokiduogo di maber. Kamane kaka watayo kata joko mabiro madonjo. Inyise ni kiseduogo la mabili maber miseyudo. Iseusa di e kamera. Koro modong' inyalo duoke e nengo machal nade mondo mi tim piyo piyo kinyi chaki dogi. An ago erokamano nikech and mtumba osemiya chopo kamoro. An gi nyithindo duto puonjo osomo gi kaka wachiemo en kanyo. Kato mtumba bomiyo asayudo kibanda na moro matin kamoro kendo bakete lewni to kod kama timo nade gi kama daki. Koro amor gi uso mtumba kata kotero watu wachako duogo nikech duto ok nyal bedo maber seche to ringi ma nyaka ibed gi milima tibedo gi mteremuko. Sama en gi mteremuko makati maber ni ibe itame time gimoro maber makinyi chaki paro go ne kama. Kama chiro nitie an kama iluongo ni Kongowea e chiro auso mtumba. Nyinga mong'ere kanyo kiluongo ni Kizito. To ibo yuda mapiyo. Moloyo nyinga mar Roslyn Tamri. Kiluonga ni Kizito ibo yuda mapiyo ane chiro ka ema usi. Kato kidwaro kamera anitie Beach Road apartment opposite mare be ayawe kama usi. Ng'ama dwaro yudo kaka pango ni kata kaka gino nyalo yuda 0721 48 5875.
Nyakora moke juang mane moro pile ka pile ka iwinjo hala mopogore ma itimo. Kendo ka wantiere kodi karka wamedo mana jiwi mondo mi somo ikete tim kendi chako wandi kendi tae yo makare. Mane makelo wa giko. Kendo en mor mara nibedo kodano achaki nyaka sani. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.